Mowacho about Dr. Raymond Omolo. Kata depo ni ok wahero boss ne kamano, lakini he's trying. Waseno gik motemo kaluo, kendo wako eno med temo. Mathis moyudogo, olo experts manyocho ket kagi. Okela kela na oganda luo mondo yudi, otimno empowerment. Then adwa disagree kode kendo ni William Ruto, Faith Wekono wani wadoge counties. Counties wabodok, lakini shida mawango maduong'. En Ruto, nwa mondo wagole mokuongo, kech king'iyo, the National Assembly, enemo make laws kenda amend. Ruto keto fuku. King'iyo judiciary, oketo fuku ma ensani orul gimora mora Kenya ka. Kuro kata CDF no. Problem mar Ruto, koso problem mar county, mar National Assembly, mar Rita Faith. Shida mantiere, kecha king'iyo magilungu ni tumbokrasi, kata ka ne Rigathi Gachagua bedo impeached. It was very easy. Because Ruto control the National Assembly. No miyo giyode kena ka nigi vote. Koro kata ilungo ni CDF ni, kidwaro mondo odogne the Ministry of Education. Ruto kan nigi willing adier ni dwaro mondo nyithi onagi kata nyithi Kenya som, to onyalo dhi kono National Assembly mondo ogol pesa no oduokne Ministry of Education. Mano kende maneno. Akanya kasani katobedo ni wacho kanyo